Development the plan. Development plan ma en ga 5 year plan. Koro plan ni bedo kata semelo secha bende gi involve ji, Oganda nyaka penj pachgi, gol pachgi ba gi giwach gima gibodwaro. Koro budget process chakre ochakre ga chon sana nikech in ing'iyo ing'iye like higni 5 mabiro. Koro koselos plan no, CIDP plan no, ema koro higa ka higa koro iloso annual development plan, ADP, ma onego bed ni wuok kanye, wuok ei CIDP cha. Koro jogo onego bed ng'e ni budget ni kik girit ga ni seche ma koro isome cha or seche ma koro county kata national government dhi somo estimate cha ni sanye kanye ma koro gidonje. Koro onego bed ni gichako chon, ging'iyo ni long term ni okang' ma yani kuom higni mang'eny kata higni 5 ming'iyo go budget no, CIDP no, gin gidwaro ang'o mondo gigo te obedie e plan, the strategic plan. Aeto kendo gima adwa wacho ni budget ni kilose nitiere en nitie chike ma gine ma nitie chike ma mitiyogo, eh? Sana sana kwachako gi chik maduong' ma piny ka miluongo ni